Wadhi nyime kamari riwruog Jodolo mar kanisa Kopere onyiso chal marach mar piny Kenya ahinya to yore somo kod thieth kage wacho ni thoth jo Kenya hinyore kaluwore kod hinyruok e chudo kata ywaruok e chudo mar okuma mar SHA ka bende giwacho ni onge ler malong'o ewi kaka itayo somo mar CBE. Jodolo go bende oseyo chike moko ma giwacho ni thiro ratiro mar oganda jo Kenya. Lydia Okeyo ni kod ler. En twak mane gibedo godo gi jofwambo e bure Nairobi. Twak mane itaw gi Jodolo e riwruog Jodolo mar Kopere mong'ere kaka the Kenya Conference of Catholic Bishops. Kenya continues to mourn the passing on of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a gallant son of the soil and a statesman whose life embodied the struggle for democracy. In moments when he could have chosen division, Raila chose reconciliation. He forgave, embraced dialogue, and consistently fought for the peace and stability of Kenya. Jodolo go puoyo kenge ma sirkal osekawo mar neno ni kuyo obede thoth gwenge ma pachoka kata kamano igolo ywak margi kaluwore gi sectors moko ma giwacho ni nitiere kod midhiere pachoka kendo hinyo oganda jo Kenya. We thank God for the relative peace we have enjoyed this year in spite of the prevalent political tensions. Giwacho ni sirkal osebedo ka oloko ng'eye ni midhiero mane e sekta mar thieth kod somo. Giwacho ni digni osebedo e sekta mar somo kaluwore ni ler malong'o pok ochiw ewi kaka winjore ta sekta no. Gidwaro ni piny owacho ndik jopuonj moromo e skunde kendo keto omenda moromo tawo chenro mag somo. We note gladly that there is an ongoing process by the Teachers Service Commission to recruit 24,000 teachers. It is our earnest hope that this exercise will at the end of the day have a meaningful impact. Through their heads are expected to manage the ordinary running of the schools with capitation delays. No extra fees should from parents, and threats that no student should be sent away from school for lack of school fees. Giwago chal marach mar sekta mar thieth kaluwore gi nunni e chulo omenda mar SHA gino maketo ngima oganda jo Kenya kamarach kendo osemiyo thoth jo Kenya obedo gi gope modhuro osiptende ka osiptende bende onge nyalo mar chulo jotijegi. Many people have received treatment under the new SHA coverage in many hospitals, for which we are so grateful. However, the medical scheme cannot survive if the health providers, that is hospitals, are not timely and sufficiently paid for the service they provide to the patients. Giseo piny owacho kuom kadho chike moko magayo yore tiyo gi mbui gino ma giwacho ni thiro ratiro mar oganda ka bende gikwayo jo Kenya mondo ti gi mbui e yo mowinjore. Bende gikwayo rawere mondo mi owuog oko ondikre kaka jogombulu mondo mi giyud thuolo mar yiero jotelo mabiro tawogi e kinde mabiro. We raise serious concerns about the way the law on the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act. We strongly recommend a necessary review so that the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process. Jodolo go dwaro mondo mi sirkal omany yore ma kedo kod mibadhi e pacho kae to ok wach awacha ma iwacho e rombe mag siasa. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mawuok e gwenge mag